because iyudo ka weche mag somo gi president wacho ni nitie moseketo in place to odar CBC kamanye tie nicho wach ni kete e secondary jok manche nigi secondary ncho segero ute mosechako equip igolo ute gi duoke primary ichako gero manyien mano waste of resources. That is number one. Watimo gik moko double nicho watime kacha pur wachako watime ka. King'iyo university students nyithindo moko chokete bands moko iyudo ka samoro ng'ato chamo salary nyithindo kete band moro ma koro chulo pesa mang'eny, ng'ani ema dwa chulo tax, ng'ani ema dwa chulo sha pesa mang'eny, ng'ani breadwinner e dalagi, which means research ne ok otim maber. Koro chal nosebedo ka watuga e weche mag somo gi wanona jok moko ma watemo. In fact, health and education ok onego bed ni tugo kanyo ok onego bed ni bedo gi trial and error. To gik mane president wache gine parliament ka kidwe korgo ngato gionge gin null and void, gin gik moko ma akia kata ng'ama miye information gik mowacho no minister of education wuothe ground ka mondo wabed gi paro achiel. Iyudo ka sani minister moro amora mobiro dwani mondo en go ket gimoro mibiro wego ni maendi an bende aketo. Nyoro no keta new minister mar education owacho ni koro CBC idwoke primary. Sama idwoke primary ni wadwa gero ute manyien, wadwa equip, wadwa keto gik moko which is which within 2 years ok wanyal change gik moko te in this Republic of Kenya. Onego bed ni mano wayudo ka nitie gemo improve to bedo maber. Koro aparo ni nitie kama system olal matunga ing'ama gina wacho ni kaber to onego bed ni ikawi keto kata biro kata mana iketi kata mana gine iketi kata mana president advisor e office state house kucha mondo ni konywa mondo chieng' moro bed gi gine maber. Wan ka jo ODM wan onge problem, wan party party maduong' mogik in central wacho ni wan wachakre kendo wan nyaka yo Uganda nyaka ke kude wan the biggest party and the old party ok wanya donjo UDA wanyana konyo gi rieko moko matin ma koro ngewa miyo gi ka kamano gima nyawacho ni president onego bed ni ng'iyo gima onego tim to oaye an yo pura ywak ni kata matunga wacho ni nyoro ne en mana America ema notiyo in one of kuonde motiye nyaka ibed e office ok inyal bed laro morning to evening ni dwani mondo iger piny. That is my request. Erokamano. Newton anga duogi mondo akaw wach mogik. Sani ena mondo aduogi studio kar ka achiel kod Dr. Mark Matunga. E thuolo madongo kar kae wach madarango mogik ka watieko en weche mag labor migration kod mano mar digital economy. E sirkal mara Kenya Kwanza kama ntiere kar kae ang' wayudo ne thuolo mano mar winja ne kuomi okenge mosego e thuolo mar higa achiel ni.